Mana kamano nyako Ramogi Tv tok puonjore kaka watedo manombuta kod kuno mar dongo her. Ageno ni puonjori kanyeyo makare kendi kwanya chela ria dek moko minyalo puonjori godo kendi nyalo tedo chiemo makamano eyo makare. Kata kamano nyaka sani koro wadonjo e kidieny mar mbaka oromo. E chenro ni mar mbaka oromo mabende chakore sani nyaka ngomol kanyo sa 5 mar onyango kaka pile wachako kod chal mar fuambo. Weche mabende jofuambo magwa ogoyo tache kor gwenge duto mapacho kae mar neno ni weche makamagi iyudo gi achiel kachiel sama gitimore kamora mora ma intiere. Machiegni nyinga Joyce Oduor. Ka wachako kod chal mar fuambo okinyi makawuono nyako Ramogi Tv odiochieng' makawuono tarik 5 dwe mar 10 higani mar 2022. Odiochieng' makawuono piny ngima hingo odiochieng' mar jopuonje. Odiochieng' mabende noket kanyo ayanga kod riwruogno mar UNESCO mano kochakore higa mar 1994. Odiochieng' makawuono idhialo ka thuon wach mare en lokruok mane sekta mar somo mabende chakore gi jopuonj. Ka odiochieng' makawuono gino momiyo noket odiochieng' makawuono tarik 5 dwe mar 10 kaka odiochieng' mar hingo jopuonj duto e pacho kae. Mano en kaluore ni onego bed ni goyo erokamano ne jopuonj. Kaluore ni jopuonj nitiere kod ting' maduong' ahinya to ngima mag nyithindo. Kaluore ni gipuonjo nyithindo chakre ka nyithindo tindo kendo giiko gi makare ne ngimagi mambele. Ka odiochieng' makawuono bende duol mandiko jopuonje tich e pacho kae mano Teacher Service Commission. Odiochieng' makawuono bende gibago nyasi moro mane school no mar Kenya School of Government. Kama bende odiochieng' makawuono gibiro walo moko kuom jopuonje kaeto gibiro miyo gi mich. Ahinya to jopuonje mano timo maber e penjno mar KCPE kaachiel kod mano mar KCSE mano mar higa mar 2021. Wach makamano kata chenro makamano mar walo jopuonj kaachiel kod miyo gi mich odiochieng' makawuono mabende ihingo jopuonje duto mapacho kae. Chenro makamano jafuambo marwa Judith Omondi luonwa machiegni kendo wach makamano wabiro kelo ni kuku kaachiel kod tiengi e wechewa mamoko mag odiochieng' makawuono. Bende nyaka sani wan bende kaka Ramogi Tv wamedo oro puoch kaachiel kod paka ne jopuonje duto manitiere pacho kae. Wapuoyou kuom tich makare mabende utime pacho kae mar neno ni ulo nyithindo mathoth ahinya pacho ka. Ahinya to kochakore e jopuonjego mabende puonjo nyithindo matindo manitiere nursery kata jopuonjego mag ECDE mabende yudore kor gwenge mopogore pacho kae. Gitimo tich maber ahinya kalore ni gine magichako kod nyathi ka nyathi pod tin kendo gitayo nyathine yo makare. Nyathi wuok kata kung'eyo ndiko, ong'eyo somo, ong'eyo nyaka ndiko nyinge. Waduoko nu pocha kaachiel kod pak. Nyasaye mar mondo mi omed gwedhou kuom tich makare mabende utimo kaka jopuonja e pacho kae. Kawawere kod odiochieng' mar jopuonje pacho ka nyako Ramogi Tv we wang'e ane ni to ang'o matimore e counties magwa mabende jofuambo magwa luonwa machiegni odiochieng' makawuono. E county ma Migori odiochieng' makawuono nyako Ramogi Tv riwruoge mag dini mopogore e pacho kae odiochieng' makawuono sani koro gidwaro ni oket lokruok ahinya to ne duolno matayo weche mag yiero e pacho kae IEBC. Ka bende nyaka sani podi kamano ibiro ketni kanyo